E chenro mar ng'e gwengewa kawuono menyo sigand gweng' ma Atemo mayudore e kaunti ma Homa Bay. Wawinj ane gima Millicent Adhiambo oikonwa. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka nasingoni machiegni kendo e tielo machielo. E chenroni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod ogo tach e kaunti ma Homa Bay. Owuok Ringa, ofuyo nyaka ewi got malo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Atemo mayudore Kabondo Kasipul. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Atemo, ang'o mabiro e pachi miparo ni dine mi chak gweng' ni Atemo? Ka wachako Nyakwar Ramogi Ajwang', wawinj anena paro ma wiye mag jodak makae ni gin to giparo ni ang'o momiyo ne ochak gweng'gi ni Atemo. Atemo nochak kae nikech ne en kama ne ji ne tugoe, ji ne yie gamen kapok gidhi girado gi jomoko oko. Koro iluongo ni kar temo, ema nomiyo ochak Atemo. Natemo penjo to nikech ne okendwa gi joma pod tindo mok ong'e history mar Atemo maber. Koro wan wayude mana ka en Atemo, ka iluonge mana Natemo ni wasunge moko nobiro ni ema nochake Natemo. Kamano. Kaka asewinje gi kaka jaduong' ma be en babana goyo mbaka e wiye. Ndalo mane lweny iyudo ka nitiere kind joluo gi jo Kisii malo kae. Iyudo ka jo Atemo gi gin ne gijiamini ma gikonyo ji ne biro to joluo ne biro to pondo kae to joma chuo ne gin joma konyogi yani gigeng'o koro gin ne gin ready temo gimoro amora. Koro emomiyo nochake ni Atemo. Ka wang'iyo jowa machon, area wa ni ne gitemo timo gik mang'eny kaka pur, gik machalo kamano. Koro ne gitemo timo gik mopogore opogore, ema nomiyo ochake Natemo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madine mi chak kae ni Atemo, wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye ewi nonro mar nying gweng'ni ma Atemo to ne ochakore nade? Atemo kae paw ni eni ne kapod ka ji dhi muodo bando to ne nitie gimoro miluongo ni temruok yawuoyi. Koro mae paw chara kama ne ji yie ka ji temore mondo gik kama koro ji biro dhiye amen to nyaka kuong temruok ka uikoru noganda moro man e bathe komachielo kocha libamba. Koro un be utemoru ka. Koro chieng' moro ibiro iko odiochieng' ma koro ji dhi yie mag jok ma Atemo kama ne gitemore no be dhi gi jok ma moa kata Siany Kobuk. Emomiyo ka iluongo ni Atemo kama ne watemore nikech en ema ne opie kae nineno ka kuonde gi gode to kae ema ne opie. Gweng' ma Atemo humbe landore kod weche kata timbe mage. Tim mong'ewa go sani koro wan joma bet riek, chon iparo ni wan joma nofuwo nikech ji ne ok osomo. Koro sani Atemo en kama isome, wapuro kaka bando, wapuro njugu, wapuro kal, mariwa gini nitie, gimoro amora inyalo yudo Atemo kama ichamo. Avocado be kata ka wachung' ka, avocado nitiere, maembe nitie. Wapuro kabisa, Atemo ka wapuro bando, wapuro rabuon, wapuro oganda. Wan gi chiemo mang'eny karwa ka ok wanyal koso chiemo. Kaka olandre ahinya gi gimomiyo olandre en yor mar puro rabuon. Rabuon ipuro kae mang'eny ahinya. Atemo so far osegolo dhano mang'eny oko in terms of education, football, things like that one. Atemo kae mwapuro hybrid, jomoko puro kaka tinde gibiro DK nitie kia ang'o nitie ginene 6 14 gini nitie mago koth bende mwapuro to kendo wanyalo puro njugu to kendo kae wapidho kahawa. Kahawa be wan go ka. Rabuon to koro kae chunye. Kidwaro kama chuny rabuon to e kae. Akia ni ok uneno kata nitie kata sani kidhi kata kidhi e puotha tinwang'o ka rabuonda be ochiek. To bende nitie dongruoge ma jogweng' ma Atemo nyalo kwano ni Atemo osenyuolo e ngimagi nyaka ne ochakre. Atemo wan gi gik mang'eny. Mokwongo wan gi mission station mane jo Finland obiro ka gikelo wach Nyasaye. Yalo wach Nyasaye kendo wan kod osiptal gi kanisa. Kendo Atemo wan go primary school ka ma bende timo maber. Wan gi secondary school ma bende Nyithindo kale maber. Ok, Atemo kae mokwongo wan gi water supply mogernwa karwa ka malo pi madhi kuonde mopogore opogore. Mano gima duong' ahinya mane iwa ka. Atemo ka wan gi sikul, Atemo Primary and Secondary, ma bende nyithindwa time maber kabisa kendo gisomo e lwase maber. Tinde kaluwore gi bende jotelo ma wan godo gi moko be aspirants kaka Toby Arap Sidhe, iyudo ka tinde yore kaka mag skul gichiwo bursaries, gitimo renovations, gi make sure ni kaka president no promise the bus kae, ne gi follow up ma bus ochopo. In terms of development, wantiere gi osuptal kaendi, wan gi skul ma be osegolo yawa mang'eny oko. Ni karwa ka ni mise nitiere to kendo nokelo nyaka osiptal. Mano sungo malich kendo waneno ni mano dongruok. To ka Broadways be ni kacha, water supply. To mano kuma ber nwa nikech wan be ma pi wa ni a kaka ka isafirisha ma en modhi nyaka town Moyugis gini. Koro mano kipono Atemo kadhi Oyugis katinwang'o ni kuma pi ma ma gine makonyo jokanyo go ama kara kae. Dong mano sunga maduong'. Kata obedo ni nitie dongruoge ma jogweng' kwano achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage ma pod gin godo ma gigombo ni ka okel e gweng'ni ma Atemo, to Atemo biro medo dongore mitni machal kod gwenge mamoko. Atemo waremo kaka machalo kaka ndara maber manyalo biro ka. Aparo ni mano wadwaro chiro maler kendo maduong'. Wadwaro gik mopogore opogore manyalo biro Atemo ka. Moloyo kaka ka water supply ka nitiere olalo monego ne kaber to losnwago nikech ka yo nitie maber eka jowa bende timo ohala maber. Wakwayo sirikal niya, gikel investors oker ka mondo ogerwa ka, nikech kata kineno ma en chiro to chichwa ni mon uso ka godhiambo nyaka gokinyi. Koro kawuono nikech sabato thoth ji lemo ngeso, jomoko be lemo jumapil. Koro wagombo ni mondo jothindwa manoko ka gisetemo ma ginyalo mondo ger udi mabeyo ka mondo ka obed maber kaka nyalore nikech Atemo en kama duong' kawuono. Yore ma wan godo kae ok gin e lai maber. Koro akwayo mondo ka sirkal nyalo donjo wachno to mondo yore obed maber ma nyalo keto yot e movement. Alafu insecurity bende kaluwore ni ka mudho nitiere, mano relate gi wach stima. Ka mudho nitiere iyudo ka jomoko timo timbe mag maundu. Koro insecurity gi solar lights go nyalo konyo mondo gweng' obed safe. Sani to wakwayo sirikal ni gweng' osebedo marach kendo iyudo ka kuo mang'eny timore kor gweng' ka to ok wang'e joma timogi. Koro sirikal otemane matek mondo okonywa e yor security. Obiro nikech koso stima kata gi koso yuto moro ma ng'ato nyalo bedogo. Kendo mano to kendo koro e thuon wach. Ok ine kama cha wasungore ni wan gi Atemo water supply. To Atemo water supply no gimo supply e gweng'wa ka onge. Kipo nitie kama i supply e pi ma Atemo ni to en Oyugis. Kipo gi kuonde ma man be akia go eko. To gweng'wa ka omera pigno ng'ama modhe ka onge. Ne kia ni wabiro nwang'o phase 2. Onge piny modag ru ne oselos nyaka gine laini moro ni tangi dhi gure wi got moro ka ni sengre ni koka olo pi kocha to olo pi koni mago chalo ywak punda, lakini sitima to onge. Koro miyo kipo ni ng'at ma concern gi weche sitima no en Opiyo Wandayi e sitima okelwa ma kia wang' oruya go ma kawuono. Nyakwara Mogi Ajwang', mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo gweng' ma Atemo e Homa Bay County, Kasipul Kabondo, to ing'eyo gimomiyo Atemo ne obedo Atemo. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien asingo mar duogo ni kendo kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.